Joma ok ong'eyo. Onge gima president nyalo miyi ma onge budget. Onge. Unless ni uwacho ni William Ruto dwa miyowa gik moko from his own pocket. Mano ok bitimore. Onge maendeleo mabiro from the pocket. Meshak maka parono gi kanyo mosainya kuom ng'adi. Dong waringe kaunti ma Kisumu ang'e ni Millicent Adhiambo osekore e okang' mokwongo nyakwaram Gajuangi kinde thuolo mar higa achiel chakre ne odonje apisi. Jatend piny Kenya koro bende biro bedo kalimo kaunti ma Kisumu e kinde ma bende biro bedo kolimo gwenge magwa mamoko ma Kaluo. Millicent Adhiambo kaunti ma Kisumu chiew nade. Jopiny wachang'o kaluwore kod chenro mopogore ma bende jatend piny Kenya William Ruto biro bedo yangu e kaunti mano ma Kisumu. Pero kamano nyasharo na achiel kwa woke kaunti ma Kisumu kaendi kaunti ni aneno ko chiew maber chienge marieny kata kamano koteno kod thor wach ma wan godo chieng' makawuono kata okinyi ni embakoro moko kod limbe mar jatend piny William Ruto e gwenge ma Kaluo. Kisumu kaendi bende en achiel kuom gwenge go ma bende obro limo mar yango chenro mopogore kamoting'o sidho meli mar MV Ruto obolimo bende kabonyo kanyagwalo ng'ianena ni to ere kaka weche mag rech inyalo bedne gi ndhadho mondo yuto omedre. Moroni bende obro limo ka kamano koka ketho seche abro dhi achiel kachiel ir jopiny ma bende wan go kaendi ginyiswa ni to gin pach gichalo nade e limbe Ruto e tielo mokwongo e alwora ma Nyanza ma bende odwa limo counties 4 kamoting'o Siaya, Homa Bay, Kisumu kod Migori. Machiegni abo chako kodi ng'ina mana kamera insani nyingi ng'awa to in pach chalo nade limbe Ruto Kaluo. An nyinga iluongo no Hugo Kirindo. Ane county coordinator mar UDA ma Kisumu County. Kendo an director mar Lake Basin Development Authority. Kendo na been appointed gi president machiegni ni bango lweny motegno. Waseiko gik moko te nitie in place. Gik moko te all the arrangements. Kuonde mobiro dhi machalo Lake Basin Mall, odhi yaw kuonde te Kanyagwal Kabonyo, mago te waseiko. Ma plan wadhi mbele giloso modong'. Koro wakwayo president ofeel at home obi mondo rare gi jopiny joluori ite biro rwake mano e gima duong' manyalo miyo piny kik obed gi wasiwasi wantie biro rwake maber. Ero kamano machiegni mana mapiyo kotenore gi weche mag dongruok iwache ang'owa biro mar Ruto kaendi. An iluonga ni Cedric Michael Tieno, an cha youth Kisumu County to ago erokamano kabisa ne biro mar ker marwa Kisumu County ka to kenda mor nikech ma e first time moyudo president marwa biro limowa kendo bedo kodwa kae odichieng' mang'eny kendo mathoth mondo winj kaka agenda ma kata ywak ma yudhe gi mine mosebedo ka kadhe Kisumu kae mondo wane kaka wanyalo loso wechego kendo development ma obiro yawogi bang'e ni dhi konyo yudhe gi mine kabisa. Yes. Kero kamano ahinya mana mapiyo ng'iyo kamera chagi. An nyinga Miskel Rafael Guya, an chair national UDA. Wabiro ikore ne biro ne jatendwa ma Rais William Ruto. We want to create advocacy for the youths around climate change matters, diaspora diplomacy and job creation. Makoro tiende ni wasebiro iko yudhewa mondo ka president osebiro we spearhead our youth agenda. Erokamano ahinya machiegni. Erokamano aniluonga ne Victor Charles jadak ma Kisumo. Wawacho ni ka rais biro Kisumu ka oteme oeneza kwe kende mwalamo nikech kaluwore gi wuoyo masani gi wuoyo kinde gi Raila wayop ni odhi biro ka to odhi preach kwe nikech Kisumu ka paro ni pod ji nigi lit moro e chunygi to wawuok e maandamano mane iye tek koro obiro wachnwa wacha kaka uchumi idhi duok piny gimo biro timo no obio oisisitiza ni uchumi odok piny mondo ngima mar maisha be odok piny dhano winjo matek wach fuel bio wuoye to agoko gi chest stamping ma joge mondike sirikal be koro onyisgi mondo gidog piny giduok wuoyo gi mar achaye no piny mane gi mwakwayo kaka odwa biro Kisumu ka odhi Kabonyo Kanyagwal. An iluonga ne Victor Charles temo wuoye wacha students about the help and also erokamano machiegni mana an iluonga ni Omedo Collins aja Kisumu Kogony aya Kisumu West. Koro gimanya kwayo kaka president biro wamiuru president time wan sawa no setemi watu ginotamowa koro wamaka makalwet Germany wadhi uru koro weuru sesa mekagoko megorwok nikech dongruok biro Nyanza ka ok jo UDA kendo madhi ji te madhi yude koro anakwa kwa yudhe waikre uru president ko biro wamak lwete wadhi kode nyaka chieng' mogik. Aya agero kamano machiegni
Niluonga Ian Mako Nyango. Awacho ni jatend piny anarwaki kabisa kaka rowere ma Kisumu ka. Anakwayo ni wan rowere ma Kisumu ka wan gi pok mopogore mondo ibikel projects manyalo konyo rowere mondo obed piny Kisumu ka. Wati gi pokwa mondo wabed gi kaka wanyalo tendo uchumi ma Kenya ka, nikech uchumi to sekethre. To anakwayo ni organization mibo kelo nwagi wabotiyo gi pokwa mondo ane kaka waloso uchumi ma Kenya ka. Erokamano machiegni agenda kanyo. Aniluonga ni Violet Agnes asomo Maseno. Agombo nyiso president wani nikech fi koro idho to agombo konyalo rwako wach help ma mondo ji oyud school fees mayot kaka wan jok mantie campus nyalo konyowa kaka nyithi school. Erokamano. Iluonga ni Evans Ochieng, an jadak ma Kisumu ka. Waikore ne biro mar president Kisumu ka kendo agone erokamano nikech okelonwa maendeleo. Pot ni koyao gik mang'eny wadhi yudo e Kisumu County wa kae. Kabonyo Kanyagwal project manochako no kobiro mong'iyo kaka gino dhi mbele mogere motieko nyalo konyo jo Kabonyo bende. Koro wato warwake to wakwa mana jodak ma Kisumu nwa kela kwe sama dongruok biro to warwak mana dongruok. Aonge mang'eny erokamano. Ni weche ikruok dhi nyime mar El Nino to Kabonyo Kanyagwal moli mondo bende achiel kuom kuonde ma floods thoro ga tero ji. Inyalo kwaya ng'oyo wachno kobiro go winjo ng'i kaka weche mag tieko koruso in koso. Erokamano na winjo ka Deputy President Rigathi Gachagua nokoni pesa mar National Disasters nosegol momi governors manikele counties. Koro pesa ni jotendwa momigi kapo nomigi mar adier nikech wato kwang'eyo gi make use of that money. Gikaw pesa gikiso in their pocket to ji to pitero. Koro wakwayo president mano boro tem follow nwa up mondo ng'iendo jogi. Dhi winjo maber koso ka koth chwe ok ni ji dar dhi dak e school. Mano kende manyalo kwayo. Mana kamano Sharon, kionge penjo moro amora taduoko ni e studio iwinjo paro mopogore opogore kowuok kuom jodak ma Kisumu giwacho kanyo ni girwako jatend piny e kaunti ma Kisumu kaendi mondo mi okelnegi dongruok mopogore opogore ma bende gisebedo ka gigombo kotenore kod weche mag yawo port kod mago ma otenore kod weche wali. Winjo ka rowere bende oywago weche mag pok mopogore opogore ma ginyalo tiyo godo mondo mi giting'o ngimagi malo. Nyithindo ma bende pod somo bende ywago weche mag el. Ka kamano kionge penjo moro amora taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod thor wach